resolve gi. Mar ariyo en working environment. Adonjo e assembly 2017 ka Kisumu County Assembly welo mobire wacho ni nyaka bed wan gi assembly moro pando kamoro mok en mano. Nikech the working environment kochakore achaka offices ma ji nitie, kochakore michako dhi e compound, ne michope chambers, ne en kama pathetic kabisa. Members mag assembly ne onge kama nyalo bete. Ka ni romo gi the public kata kobire assembly tiromo kodgi ei mtoka. Kama assembly nitie, wan hotel miluongo ni Imperial Hotel bute kanyo. Kane ji dwa dhi e choo to dhi e choo Imperial Hotel. Choo en gima ne onge, including the speakers mane nitie 2013 to 2017, 2017 to 2019, ne ok nyal yudo kama gidhi e choo kata kama iluongo ni restroom. Ne liet seriously. Natimo renovations ma aloso the working environment, masani kidonjo Kisumu County Assembly tineno ka en gima chalo assembly. Wachore malong'o ni the working environment affect performance mar workers. Mane gima natemo timo. Mar adek gima timo en welfare mar members. Welfare mar members, ing'e ni members gin joma yier. To chieng' moro achiel aneno ka nyang'ong' moro machal gi maru ni Citizen TV apani wuok e gina achiel, no wacho gimoro ni the burden of an MCA. MCA en ng'ama koyier to okawo mzigo mar piny mangima. Tiende ni nyaka ing'i welfare mare, eka en bo nyalo ng'iyo welfare mar jopiny. Between 2013 nyaka 2019, welfare mar MCAs ne en gima rach kabisa. Tatimo matek kang'iyo weche mag insurance mag health, weche mag allowances mag committees, nitiere pes moko